Nyasaye erokamano moseyiena mondo ayudra ka sani. Kuom nying Yesu Kristo ma ja Nazareth, Nyasaye osetimona ng'wono mondo ayudra ka. Yiena walem kodi koro eka mondo adhi nyime. Wamiyo nyingi duong', iber pile, odiochieng' gotieno. Onge ng'ama romo kodi. In Nyasaye ma jaadiera, achiel nyoro tinende kendo nyaka chieng' ok ilokri. Isekela ka Wuoro Maler. Aketo studio ni e lweti moloyo igwedh wuon studio Nyasaye mangima. Aketo joma tiyo e studio ni e lweti Wuoro Maler. Aketo pastors, joyalo duto mane iye ka e lweti Nyasaye. Sama igwedho ng'ato ka ng'ato to igwedh ji duto monyono ka modonjo e gate mar studio ni. Compound ni aolo remo mane ochwer e msalaba Kalvari. Sama adwa yalo ni Nyasaye aketo nyaka jawinj e lweti, janeno e lweti, jadwar e lweti, jachandruok e lweti Ruoth. Ikel wach moromo kodgi emidwaro ni mondo otimre. Wasemiyo nyingi duong' Ruoth. Tekoni, nyaloni, dwaroni gi lochni mondo osiki. Alami e yor yie e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Yiena wasom kodi Muma. Adwa somo kodi Zaburi 57. Kecha a Nyasaye, yie ikecha, nikech aringo iri mondo ayud konyruok. Ee, aywe e tipo mar bwombeni nyaka masiche duto kadhi. Aywak ne Nyasaye Maduong' Moloyo, en e Nyasaye mamiya gik moko duto madwaro. Abiro, obiro dwoka gie polo mi oresa, kendo enolo joma monja. Nyasaye biro nyisa adierane kod herane mosiko. Amiyo nying Nyasaye duong'. Muma wacho, Daudi ywak. Chunya paro nyaka bed ni Daudi ne nie chandruok moro. Koro Daudi ywak kokone Nyasaye ni mondo okeche. Kecha, a Nyasaye, yie ikecha. Tiende ni sama ng'ato nie chandruok to oywak mang'eny mondo Nyasaye okeche. Onge ng'ama nyalo kecho ng'ato, awachni adieri, kata obedo wadu ok onyal kechi. Kata obed osiepni ok onyal kechi. Kech kech pogore gi weche modong'. Ng'at manyalo kechi en mana Nyasaye. Ka ok Nyasaye to kech onge kuom ng'ato ang'ata. To mae momiyo jal mondiko Muma ni nofwenyo ni kech ne nyalo mana a ir Nyasaye. Mowacho ni kecha a Nyasaye, yie ikecha. Koro wan ka mondo Nyasaye ma Nyasachwa okechwa. Adwa wacho wach moro to bang'e ang' wanadhi nyime gi mumbani to ang' wanalem. Nyocha asomo wach moro madwaro mondo in be okonyi kaka an bende nokonyo chunya. Nasomo ni dichuo moro nonyuomo chiege maduong' gidak gi chiege ni kinde malach ka ok onyuolo nyathi. Wachni nochuno dichuogni mondo ochak onyuom dhako machielo. Hawi maber kata hawi marach, dhako mar ariyo nomako ich monyuol. Nonyuolo nyithindo, nyuolo nyithindo, nyuolo nyithindo mochopo nyithindo ang'wen. Nyithindegi kosenyuologi to ne gin nyiri lilo. Ka jali ywak mondo Nyasaye okeche, to adieri kech a ir Nyasaye. Kech ok a ni medo gik moko, to kech biro mana koa ir Nyasaye. Ka dhako nosenyuolo nyithindo ang'wen ma nyiri, dichuo cha ne ok oloko kite ne chiege maduong' nikech onge nyathi. Ne pod ohere ahera lakini nyombo to nonyombo mondo onyuol ne nyithindo machielo ne onyuol nikech ma ok onyuol. Koro noherogi ahera giduto, osavogi asava maber, To mama maduong' ni nohero nyithindo ma nyithi dhako matin kabisa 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 morwake iye. Moneno mago e nyithinde mabiro konye e ngima mabiro. To nikech ywak ne Nyasaye mondo okeche, ne oywak ne Nyasaye seche duto mondo okeche. Chieng' moro achiel mahono nopo komako ich kokia kaka omake. Ne ok opar. Ing'e nitie kech moro ma Nyasaye nyalo timoni gima ne ok ipar. Ipo pa notimore. Ichalo ng'ama oleko to kare gino adier. Noting'o iye ni, oting'o iye ni, oting'o iye ni, oting'o iye ni. Sa oromo odhi nyuol. Adwa ni iwinji ni en dhako maduong', obudho gi chuore ka ok onyuol, ma chuore omedo dhako monyuolo nyodo ang'wen ma nyiri. To kaka kech Nyasaye kod ng'wonone ogundho, Daudi nokone ng'at moro e Muma ka ni Gad. Okone ni Gad, onge tiende lwar e lwet dhano. To loyo alwar e lwet Nyasaye ma kechne kod ng'wonone ogundho. Dhakoni bende nolwar e kech kod ng'wono mar Nyasaye mogundho. Ne ok olwar e lwet dhano kendo bedo ni nyieke nonyuol ne ok ochande. Nyithindogi norwake iye, bedo ni chwore nomedo dhako ne ok ochande. Gima nong'eyo, nobiro lwar e kech kod ng'wono mar Nyasaye nikech ng'wono kod kech mar Nyasaye ng'eny. Sama nodhi nyuol konyuolo nyathi obolo piny to onyuolo wuoyi. To ka nyieke ma min nyithindo owinjo ni nyieke maduong' onyuol to onyuolo wuowi, to pache change. E muda duto ma nyo gisedak gi dhako maduong' ok oparo ni dhako maduong' oserito nyithinde kamage. Koro ka ng'wono kod kech mar Nyasaye otimore ne ma, to winje ni odonj kode e morno. Ne ok odonjo e mor. Chunye notemo chandre kaka chunyi chandre ndalo bende dhi nyathi bende nobedo maduong'. To bang'e achien noparo gima nonyalo timo nikech noneno ni dichwo biro hero ma moloye nikech ma koro onyuolo wuoyi to en onyuolo nyiri. Odagi donjo e kech kod ng'wono mar Nyasaye. Eka chieng' moro ong'ade bura e chunye. Wacho ni en koro odhi manyo kaka dineg nyathi ma wuoyini. Nitiere lwenje kod chandruoge ma warade ma ok owinjo wachul kuor. Nitiere masirni gi gik mopogore opogore ma warade waradogo mowinjo walwar e kech kod ng'wono mar Nyasaye. Nyasaye manyalo timo gik madongo, Nyasaye manyalo golo wich kuot, Nyasaye manyalo chango ngima ng'ato. E sama nodhi ka juoga, Adwa ni iwinj wachni maber. Dhako maduong' ok nonyuol, obudho ahinya. Kaeto chuore onyombo to onyuolo nyithindo ang'wen gi dhako matin. To nohero nyithi dhako matin ahinya. To nikech nosiko e kech kod ng'wono mar Nyasaye, nomiyo chieng' moro ma ono Nyasaye nopare momako ich. Kodhi mondo onyuol to onyuolo nyathi ma wuoyi. To wachni nosando dhako matin. In bende nitie gima sandi ma ok ouziana kodi. Samoro gimoro sandi, tuo mosesandi gi kinda. Samoro tho ma dalau chando chunyi. Samoro kaka idak ok mori. Eka mamani nodhi ajuoga. To kona ajuoga ni nyieke nonyuolo nyathi ma wuoyi to chwore biro hero nyieke moloye nikech en en gi nyithindo ang'wen ma nyiri. To ajuoga openje ni idwa timo nang'o? To koni adwa ni oneg nyathi ma wuoyi cha. To ajuoga koni adwa miyi thuonde gi madongo gi mondo odhi odeye to onege mondo idong' gi kwe. En adiera ni ng'ato nyalo dwaro mondo odong' gi kwe to kar dong' gi kwe to odong' gi chandruok. Nobiro gi thuondegi to oyudo ka nyathi cha nindo ma wuoyi cha min gi onge wuon gi onge opiele onindo adier kinyuolo nyathi ok dak iting'e ting'e nyagongo gongo seche te ma kata onindo be ok dak ibed watchman marite ne giweye ot konindo kobiro to oluro oyudo konindo to oluro kabisa wuotho mos oyawo dhoot mos mondo kik nyathi chiew to kawo thuonde kata obolo ne nyathi cha mondo ode nyathi cha To loro dhoot to ringo to lal. Owuok okoni ok onyal gino dhi yudo timore to odwa notimre koonge mondo owach ni en ne ok otimo gino. Inyalo timo gimoro siri to achien ibiro fwenyi ni in ema ne itimo. Ma emomiyo jajuok ido gotieno tifwenye ni en mane owuotho ka ng'ane. Bed e ng'uono kod kech mar Nyasaye. Sama noringo lal gotieno monindo oko, sama thuonde ka noseikore mondo ode nyathicha, to ka gitemo mondo gichop ir nyathicha to gineno mach moro kaliel e kindgi kod nyathicha. Gi ng'at morwako law marachar koting'o pala mar ligangla rito nyathicha. Thuondegi notemo mochunogi ma giwuok oko nikech ok ginyal, mach liel kanyo ok ginyal. Dag e kech kod ng'wono mar Nyasaye. E sama ne giwuok ne gimanyo nikech noorgi mondo gidechi. Sama ne giwuok ne gimanyo kama ginyalo dhi nikech en otieno. Hawi maber kata hawi marach, ne gidhi od mama cha kama nyithinde ang'wen ma nyiri ne ninde. Thuondegi ne gin thuondi adek. Ne gichako deyo nyithi mama cha. Mane ginego nyithindo adek, mar ang'wen noringo osiptal. Ka piny oru gokinyi, ywak otimore nikech oyud ka nyithindo otho, mama gi maduong' cha ywak. Otimore na kama nang'o? Otimore na kama nang'o? Nyithinda mane osebedo madongo. Mano mama maduong' cha. Tiende ni en e kech kod ng'wono mar Nyasaye. Koro min nyithindo ka duogo to oneno ka ji opong' opong' e dala koni bas. Thuonde kode nyathicha, nyathi ma wuoyi cha otho. Mano pache morem. Inyalo paro kaka dhano, to Nyasaye paro kaka Nyasaye. Inyalo temo kaka dhano, to Nyasaye tiyo kaka Nyasaye. Nyasaye nokelo malaike kod mach maliel kod malaike moting'o pal ligangla mondo orad kod thuondi ka to rit ngima nyathi kik tho nikech ne en nyathi manokel kod kech kod ng'wono mar Nyasaye. To kochopo to yudo ka ji ywak malich to penjo ang'o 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 motimore? To nyieke modwoke ni thuondi moko ne ni ka adek. Thuondi go de nyithindwa adek ma nyiri monego to nyathi matin to ringo osiptal ok wang'e ni hali ne nie hali mane. To mama cha ochako ywak. Okoni gima otimore ni otimore nikech an atieko oda nadhi kajuoga mondo oneg nyathi ma wuoyi man ka mondo kik ere mi an ema nabiro gi thuonde mayudo ka nyathini nindo marwako koma nyathini ninde maloro dhoot ochiedhore nade thuonde gi akucho nade mobiro nego nyithinda gino otimore nikech an To make the story short, en niya, geno ni gen kuom Nyasaye. Koda ber nitie, koda rach nitie, koda pi wang'i chwer, koda ji ok dwari, geno ni gen kuom Nyasaye. Ma omiyo Daudi nowacho ni kang'iyo batha koni gi koni to ere kuma konyruoga aye? Konyruoga aye Ruoth Jehova Nyasaye ma Nyasach polo gi piny. Nikech kang'iyo koni to got, kang'iyo koni to got. Gen kuom kech kod ng'wono mar Nyasaye makelo gik ma onge mondo obedie. Muma mar chakruok wacho niya, Kain nonego Abil mowadgi. To kane osenego Abil nikech mirima kod sigu, ne Abil notero chiaye mabeyo ne Nyasaye ma Nyasaye oyie kode, to en notero cham moko, cham moko, cham moko mowuok e puothe. To wachno ne ok omoro Nyasaye. Tiende niya, kare ka ng'ato tiyo ne Nyasaye to we kelo gima moko, yani bora. Mm -mm. Tim gima moro Nyasaye. Wachno nomiyo Kain onego Abel. Nikech Abel nokelo chuny Nyasaye gik mabeyo boche imbe. To kosenege to Nyasaye openje ni Abel owadu ni kanye? To kondi penja an jakwadhe. Medi penja ni. Akwayo mondo idagie kech kod ng'wono mar Nyasaye. To chien Nyasaye obiro to kone ni remb owadu misechwero ywakni e lowo. Omiyo in ng'at mokuong'. Gimitimo nyalo miyo kuong'i. Kata ka un e dala doho, beduru kugeno kuom kech kod ng'wono mar Nyasaye, nikech gima itimo e dala doho kanyo nyalo miyo kuong'i. Webedo mamon gi nyieki, webedo mamon gi nyithindo, webedo mamon gi mwandu mabiro. Gimitimo nyalo miyo kuong'i e nyim Nyasaye. Akia nang'o midwaro sani e nyim Nyasaye to ang'o mosechando pachi miywak ne Nyasaye mondo otimni. Ang'o miselame kuom kinde mabor to pok otimore? Gen agena kuom Nyasaye, kechne kod ng'wonone mondo ine kaka gigo biro timore. Ka igeno kawuono to kata yany moseyanyi ni yotaw ok nochak oyanyi kendo nikech igeno kuom kech kod ng'wono. Kode nyathini obedo raura ma ji onyieri ma ji osiemi gi dhogi gi lewgi kata gi umgi ni mae min raura, we chandori. Gen kuom kech kod ng'wono mar Nyasaye ok ochak oran kendo nikech Nyasachwa, Nyasach hera, Nyasach ng'wono, Nyasach kech, Nyasach chango. Awacho ni kata ka dala moro oting'ore malo to mari pok omew, pok oting'ore malo ma oganda mamoko gi ochayi, wek luor. Gen kuom kech kod ng'wono mar Nyasaye. Ibiro neno gik madongo ma Nyasaye timo. Chieng' moro nyocha aneno wach moro kamoro. Ka mama moro ne lamo Nyasaye kabisa, nolamo Nyasaye kabisa. To chieng' moro konindo e ode gotieno, to Satan obiro to chiewe. To koni ing'e ni in emitimo kodi misango mogik nikech ma en, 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 en tol maka kwaru, tol maka kwaru. Nitie tonde moko ma ka ok Yesu chodo to ok chodre. To kone ne nying Yesu Kristo. To jachien to nyien ha ha Yesu na ang'eyo. In ionge kod in nono, in empty. Apako Nyasaye. Nitiere tol moko manyalo luwi maka kwaro. Ma samoro misikono nosetieko ji to in emidong'. Dag e kech kod ng'wono mar Nyasaye mondo misiko kod kuong' mar anyuola maka kwaro kik luwi. Samoro en misiko ma nyiri ne ok nyuol e yo makare. Samoro en misiko ma chwo ne ok nyombo e yo makare. Samoro ne en tol mar kuong' ma ji madho amadha kong'o. Samoro ne en tol ma ji gore agoya, ji mane nigi sigu, ji ok oherore. Eka mama ni nochako luongo nying Yesu koni nono oonge gi Yesu. Koro awacho ni ni in emibi gik, in in ema in ema kuong'ni ogik kodi. Ing'e ni nitie kuong' manyalo gik gi dhako kata gi dichwo, kuong' nyalo gik gi nyako, kuong' nyalo gik gi wuoyi, kuong' nyalo gik gi kidoro, kuong' nyalo gik gi nyathi monyuol sano. Akia ni biwinjo wach mawacho. To ka ng'ato odak e kech kod ng'wono mar Nyasaye, to Nyasaye bedo ne Nyasaye. E sama ne pod otemo mondo olem, to jachien cha okawo koke kama to goyo e kor nyako cha ni kak. To kone ni kaka ketono, kaka tuo mar kansa biro negi nikech en kuong' madalau. Nitiere kare tuoche moko ma ok gin tuo, gin kuong' madalawa, gin kuong' mag anyuola, gin kuong' mar kodhi, gin kuong' maka kwaro ma jachien kele akela gi thuon ma kata no onge to obet mitho. Kik iyie itho sani. Duog ir Yesu Kristo nikech gima sandino ok en tho, gino en kuong'. Gima sandino ok en tuo, en jachien. Koro duog ir Yesu ok itho sani kuom remo mane ochwer e msalaba Kalvari, kuom nying man gi teko ok itho sani nikech Yesu nobiro mondo otiek kuong'. To mama cha winjo ka kore rame, kore rame mogo mana nduru, kore rame. To kodhi e osiptal kiny to yud ni en gi kansa to stage ma kansa osegike no escape to chako ywak. Openjo dokta, dokta adier, adier an gi kansa asegik e stage mok anyal tony. Nyasaye kecha. To daktari nyise ni kwene inyalo tony mana ka Nyasaye otimo ng'wono. To sani stage misegike ok itony. Kare nitie stage moko ma wathoe. Ka jachien odagi ni watho, to ka Nyasaye dwaro mondo oreswa ma wadak e ng'wono kod kech mar Nyasaye, to stage go wuore nikech Nyasaye ong'eyo stage ka stage. Owuok ir doctor gi barua. Chako ywak e street ma kata mtoka kalo to en oywak aywaka Nyasaye kecha. Yesu kech chunya. Yesu bed yud bed nena gi ng'wononi. Yesu kecha. To nolema lema kamano. Nitiere gimoro manyalo timi ma ok mari. Iwinjo ka jacho biro kone nyathi ma nyako cha ni in emi gik nikech ma lana ma dalau kuong' en tol. Usenego jou te in midong', in ema nokona mondo atiek kodi. To mula mula kore ma jachien omulo cha to kansa odonjo to chopo e stage mamalo. Apako Nyasaye man gi teko. Sama noduogo ir Nyasaye, sa oromo mondo iduog ir Nyasaye. Nitiere duogo ir Nyasaye manyalo chodo kuong', nyalo tieko tol, nyalo tieko kodhi mar anyuola, nikech teko mar Yesu ng'eny. To koduogo nindo kendo, to ng'at cha oduogo, jachien cha oduogo. To chiewe to ok owinji. Oyudo kolemo kabisa, ok owinji. Ochiewe to ok owinji. To in the process ma gicha chiewe go, to ng'ato biro to lwar gi law marachar. To kone jachien ni onge gi teko mar nege. To jachien kone en gi records te, mokelo buk maduong'. Kare jachien nigi record mar anyuolani. Jachien nigi record mar dalau. Jachien nigi record mar kothi. Jachien nigi record mar rangai. En gi record mar wasiki. Okelo buk maduong' ni en gi record. To jacha dwoke mos ni asemanye records go. E records ga ok ayudo gima dimi itiek ngimane kata gima dimi kuong' lowe. Jachien ochako elo buk ni magi e records ga. Magi e records ga. Ikwer nade to yando timo ma to yando timo ma to yando timo ma. To ng'at cha dwoke ni e notimo. To noruchgi kuom nying Yesu Kristo. Nikech Yesu ema nigi raba manyalo rucho kuong'. To jachien ochako ywak. Itama ngimane to an gi record. Ng'ato koni mm -mm. Mago record machon. Sani record no onge, buga mar record onge gima mako nego bura. Ondike e muma mar Ayubu. Ni malaika maparo ne ji tich mowinjo gi ti. Nyalo wacho ni an gi gima warogo ngimane. Ok owinjo dhi e piny jomotho. Kawuono ka wan ka, malaika nyalo waro ngimani gang'o? Ka wan ka, ang'o momiyo ibiro tami mondo kik idhi e piny jomotho? Mama cha no ngimane nobedo rescued. Mi ne ok odhi e piny jomotho nikech gik mane, mane jachien cha wacho ne gin manokalo machon mane kapok ong'e Yesu. To kane ong'e Yesu to gika noruchi te mochak records manyien. To ka kiny piny oru to nyathi ma nyako cha odok ir dokta. To ka dokta opime to kona pana gi stage mane kansa ogike kodi. Dog aori dokta machielo chako oore oduogo. Koduogo to dokta cha okelo report ne dokta wadgi. Wacho ni oonge gi kansa. Oonge gi kansa. To daktari obwok to penje ni onge kansa. To penjo daktari mobwok, daktari, aonge kansa. Ni report obiro ni kansa onge kuomi ler. Nyathi ma nyakoni nogo koko e osiptal koko ni Yesu, Yesu, erokamano kuom changa, erokamano kuom kecha. Awacho niya, duog ir Yesu sani mondo kuong' ma dalau mosetieko anyuolani, tuo mar kansa moseluorore alwora ka tieko ji, tuo mar presha mantiere kod kothe, tuo mar sukari, tuo mar stroke, mago kuong' mak anyuola, duogani ir Yesu mondo Yesu oruch gik mane otimore chon, mondo gik manyien odonji, nikech Yesu Kristo nigi teko te e polo kendo e piny. Be in gi wach dwaro mondo iterne manwar? Ajabu jaler ma wuod Nyasaye, Be in gi wach? Yande otieko kansa kuom nyako cha. An an janeno kuom wachno. Kendo kayale to awinjo ka an gi teko mang'eny mar yalo wachno. Nikech an be Yesu jan madar. Nodado kansa mane ohoto iye ma korachwich. Usana Rabi. Nochier adier jomotho. Teko mang'ongo mar musalaba nomiyo anyuolo nyithindo. Awacho niya, Nitiere teko ma Yesu timo korucho gik machon, kokelo gik manyien. Ma Muma wacho ni koro ka ng'ato ni kuom Yesu Kristo, mano jo-Korintho, ni ka ng'ato ni kuom Yesu Kristo to gik machon osekalo, ochako ngima manyien kuom Yesu Kristo. Wadwaro mondo wachak ngima kuom Yesu Kristo sani. Be in gi chandruok midwaro mondo Yesu otieki? Nikech masandino, masandino, mano mar kuong', mano kuong', mano tol, mano mar kodhi, mano maka kwaro. Samoro en moon kiduogo kuom Yesu misinga tibiro yudo ka ngimani chako manyien. Idhi gi Yesu Rabi, idhi gi Emanueli. Idhi go kweya. Idhi go chiero loso. Idhi gi jatelo mar jotelo. Idhi gi jaduong' mar jodongo. Idhi gi jadolo maduong'. Kelani gima chandi kuom Yesu Kristo. Wacho wach mang'eyo kendo man go gadiera nikech osetimna. Chieng' moro nyocha mama moro wachona ni pastor, eh, pare ni nilemona e wach ma kama. Magoni ni erokamano nikech gino notimore. Bing'eyo ni jal magochoni akiaye. Dwonde ema winjo. Moro noorna message. Nagone Nyasachi erokamano. Kanyochi lemona tapok owadwa orone 8,000 mondo koro atim godo ohala. Ang'ata ang'ata nono mana chandora makata ng'ama ong'eya onge. Lambi omiyo nyaka owadu ong'eya moorona pesa. Awacho ni nitiere kuong' moko ma lamo Yesu Kristo nyalo tieko, nyalo tieko, nyalo tieko, nyalo tieko, nyalo tieko. Adwaro mondo walem kodi sani ka watero chandruogewa ir Yesu Kristo ja Nazareth. Iwinjo kang'o? Nikech Yesu Kristo en chiwo. Awacho ni adier. Nyasaye nochiwo wuode achiel mana kaka ondiki. Ma midero ma mondo ng'ama oyie kuome obed gi ngima to ngima mosiko ma nyaka chieng'. Ka Yesu ema ne chiwo, in idwa goyo erokamano gang'o kuom gik ma Ruoth otimoni? Kata idwa timo ne Nyasaye ang'o kuom gima idwaro kuom Nyasaye? Nikech Nyasaye nokwongo ero piny ahinya nyaka nochiw wuode ma miderma mondo ng'ama oyie kuome ochiwo. Tiende ni kata ka wayalo chiwo, Yesu en chiwo. Nokwongo ochiwnwago, wan be koro nyaka wachiw. Apako Nyasach nyiseche. We walem kodi sani kichiwo gima in go e nyim Nyasaye, kichiwo chandruogi e nyim Nyasaye, kichiwo ywakni e nyim Nyasaye, kichiwo kuong' e nyim Nyasaye, kichiwo dhierni e nyim Nyasaye. Apako Nyasach nyiseche. Ang'o midwa miyo Nyasaye? Nyasaye ma jaber. Walami Wuoro Maler. Iber na sani. En adiera ni Daudi oywak ni mondo ikeche kendo irese. Kigole e lwet wasike. Nyasaye maduong'. Ayalo wach ma Roho Maler emomiya. Koro kony jal maywakni. Kony jal momulo TV ni. Kony dhakoni gi dichuogni. Nyathi ma raura ma jachien oketo wiye neko ma nyo otimo penj to pok odonjo e skul to jachien orane ni kuong'no Nyasaye tieki. Asemiyo nyingi duong'. In mantie. Pok irem ratego. Nyingino mondo osiki. E remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. An mawuoyo kode an Nerea Mbewa mar Karachuonyo Kauma School Kandiege. Anyara Sembo Kanyikela modak e Ndhiwa. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan gi kanisa Kaloleni Nairobi but City Stadium. Wan gi kanisa Mfangano Street e kind Kenya ba, Kab Kenya Bus gi Afya Center katikati kanyo. Wan gi kanisa St Patrick Mtongwe Mombasa. Wan gi kanisa Mamboleo Kisumo. Bende wan gi kanisa Simbi Nyaima. Kaw namba na oringo kanyo kata wachnigo mondo ikaw mondo waradi. To kapok awache to Nyasaye yanda alamo owuona gi dhako moro kata dichuo moro man gi pesa nikech pesa ma in go go in go nikech Nyasaye to bende in go nikech an. Ing'eyo ni kone Esther ni Esther ka ok inyal konyo jo-Yahudi sani to Nyasaye biro konyowa yo moro amora to kitiekowa to in bende otieki. Koro Nyasaye oketi kanyo mondo ikony wach Nyasaye. Nyasaye omiya dichuo kata dhako ma ding'iewna generator. Nyasaye omiya dichuo kata dhako ma ding'iewna tent. Ang'o midwa tiyo nego Nyasaye mondo Nyasaye otini? Namba na 0720403913. Nyasaye ma ono mondo ogwedhi. Bi walem, bi ne gik madongo ma Ruoth timo. Bi mondo ikaw hondi kuom remo mane ochwer e msalaba Kalvari. Nyasache ogwedhi.